nyaka jiwijre tere kaka wanyalo konyo mwananchi ma kawaida. To bende Mheshimiwa Mark, bende kidhi ground kama jopiny tiere, bende sigana chal gi gima jotelo bende paro oko ka ni osuru odok ne jopiny oyudo gima chalo kama. Watimo sigana kata mag pur gi ohala karka, to winjo ka japur mawuok e gwenge wacho ni aya ma timore, to osuru mapek mantiere mauta miyo kata tiyo gi tinga e puothe bedo matek kaluwore kod pek mantiere karka. Bende masigana mantiere piny ka japiny bende winje ni go kura mari nodhi kata ni en yes osuru ni mondo mi obi wan wayudo gope makoro golnwa karka nikech ombulu mana goyo mano korka kori ka irange korka kori. Bende japiny nene ni en ber moro mantie koso no mana pek. Nitiere manene, nitiere ma ok nene. Tada wacho niya, wawacho ni gimomiyo bech ngima oidho malo, gimomiyo bech mafuta oidho malo, ok en osuru kende, mano nyaka wawinjre. In fact, ng'eny idho bech mafuta malo has to do with bech pesa mar Kenya to gi dola. Sani ka dola, for example, gowi ma Kenya nitiere godo. Kane nche sirikande ni odonjo ne dola ne siling 120, sani en 150, osedhi 30. Sani supplementary budget aneno report mabire bunge. Treasury kwayo ni mondo gimed chulo gowi mar jo China. Mancho ni gobe nigi chula about 110 billion. To sani koro gida dhi chule 150. Nikech omedore gi 40 billion. Nikech gik mokareo. Achiel interest, marareyo en currency marwa against the dollar. Nikech waolo pesa gi dola. Waolo pesa gi dola. To wachoko pesa waka in Kenya shilling. Kani olo dola 100. To dralogo siling dola achiel ne siling 100, mano ni ola 1,000. Sani en siling 150, mancho ni iduoke ka en 1,000 gi 500. Koro, mar nikech uchumi oidho malo, nikech many factors ma ok en to do with tax alone, donge. Koro en ratiro mar sirikal, koso en geno wani sirikal gima nyaka tim. To ma indi ma koro ningo ji odhi wach samo odhi supplementary budget. Usetemo this tax regime, ninyoche umedo osuru ka, umedo usuru ka, to sengi economic performance, donge, over the last 6 months, nyaka nyu kelo usuru ni. Benitiere lokrok moro. To nikech samoro yudo ka, nikech for example yudo ka consumption mar mafuta. Mafuta majo Kenya osebedo katiyogo, nyaka nye med usuru yudo kodok piny. Collection mar revenue osedok piny. Koro economic experts nyaka analyze wach nango ni, kwa doko gini penyo, wanyalo encourage ji mondo chak bedo timo ohala mondo dhi godo mbele. Aparo ni manize debate makoro dhi bedo makoro ningo jo Kenya ngi samwado ke bunge sani kwa timo supplementary. Ero kamana enya to bende kama chalo magi darango en ni enango matimore ground yie poni gima